Ramogi wantiere weche manyien mago imore korwa donje kidieny mar Buch jopiny ma e kama in bende kaka janeno mar Ramogi TV yudo thuolo mar ng'eyo matut ahinya kotende koda weche ma waluwo kendo wapenjo mago matimore Kenya ka koda kaka Kenya dhi nyime ka intiere kod wach moro amora nyaka Ramogi ma e sa ma koro winjo bedni iwinjo. An ka gi jaod bura ma Suna West, Peter Francis Masara ma bende osedonjo ka kendo en e studio mar wadani wawuoye kode kaluwore kod gik matimore e piny Kenya machiegni ahinya kendo Mheshimiwa Peter Masara Ramogi TV ka wago mbaka wang'iyo ni to piny Kenya ni odhi kanye. Ka thuolo mar moso nyikwa Ramogi mondo wachaka twak marwa. Erokamano George Bati. Akawo thuolo ni mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' ng'iyo imore uru odiochieng' ma kawuono ni e studio mar Ramogi ka. Kanya ma untiere ka uru mos mara. Erokamano ahinya. Ageno ni oganda ma Migori bende gombo winjo duondi ahinya kotende kod wach masira mancha notimore en gima bende okelo lal kama notimore kama irito noseng'ado daraja koro biro wenge mag Suna West ma irito. Erokamano George Bati, en gima lich ahinya to kendo watimo mos akawo thuolo ni makende kaka mjumbe ma Suna West mondo atim mos makende ne familia mowito johera margi to gi jogo bende manohinyore ajali manotimore e constituency mara. Ada wacho ni e seche makamagi wariwore kodgi to kata gi jok manobuok kaluwore gi gima notimore nikech en gima nomako johala, jolemo, jopiny ma bende wuotha joma nodhi menyo kogwen kaka jopikipiki, joma ne wuotho. Omiyo atimo mos makende kendo akwayo Nyasaye mondo mi jogo ma gima kama gino mako e yo moro amora omigi teko to gi rieko mar wuotho e ngima makoro giyudo manyien. Erokamano. Mheshimiwa, wach mago gin weche ma bende omulo kama iwuoke. Nyaka gie sani piny Kenya nitiere gi weche adek madito. Achiel kuomgi en wach mar twak kind Azimio gi sirikal. Mar ariyo en wach mar uchumi. Mar adek gin weche mag arita kwe ma bende chendo kendo ji wito ngimagi e yo maka kod kacha. Gie sani wang'iyo ne wach mar twak madhi nyime ni. Nyaka gie sani be ineno ka kweth mar sirikal kod Azimio keto ikruok makare ahinya mar chopo geno mar oganda jo Kenya. Bati, ada wacho ni kama wasechope Azimio setemo kanyo one stone yathi nonyiswa wuoth modwa wuotho to noter okonwa bende gimomiyo jotendwa noyie mondo mi giwuo nikech gikawo Kenya giketo mbele mologi. Ka Kenya kethore to kata ka in ja Azimio to Kenya kethore kodi to wakedo mondo mi Kenya obed kama ber nikech wambe ne wayude ka en kama ntiere. Koro nego waweye kober molo kaka ne wayude kokamano to waweye kaka ne ntiere. Jo Azimio setemo moyiero jogi kendo gisenyiso gik momiyo gik magidwaro ni mondo dhi owachi. Sirikal be noyie ni mondo ji odhi owuo kendo nwaneno ka giyiero joma gidwaro no dhi owuo. To gima diero en ni ndalo dhi joma kech nego, joma ngima bedo negi matek makata udi riembo nitie, joma ohandgi iloro nikech ngima tek, ji ok nyal kawo gik ma giusogo ohandgi podho. Bende joma we skul nikech koro jopuonj be riembo nyithindo e skul nikech pesa onge be weyo. Koro gini ok onego kawe akawa kaka gima kawaida to nego kawe kaka gima dwaro twak mapiyo. Nego kawe kizungu wacho ni emergency, onego be treated kaka emergency mondo mi gik manyalo otimore mapiyo mondo waket Kenya kama onego Kenya obedie. Omiyo wacho ni sirikal okoriere ahinya, en ochalo gima ichunogi gitimo gimonego otimre to ging'eyo ni Kenya tok dhi maber. Gipachi iparo ni gichal ka gima gini ok ochuno, ok ochunogi. Kech do chunogi nyaka ne we wach mar ng'anyo ma winjruok e wach mondo gol nyinge. Onego bedni kane gigolo nying nyoro to ne gigolo gi kaka ratiba ilo ni timetable kata road map mar kaka gini dhi timore mondo mi gidhi gibedi gi wach ni kweth mawayiero gi gin jogi gichako tich ang'wen kata tich abich to kamae kaka gidhi tiyo offices gi gin magi nikech gin e jok masani nitiere kama nyalo chiwo
offices ma ji nyalo bede kata kaka inyalo tim gik moko. Magi duto pok otimore. Kiny en tich ang'wen, orucha tich abich, manyiso ni weekend dhi kalo ka gigi pok otimore, to jo Kenya be hinyore, ok gimiye mkazo ma gidwaro monego tim. Koro mi waneno ka kweth mar sirkal mawa nitiere ofisani ok tim gini kako onego time. Kamano. Ini wuon gi pachi paro ni bed ni ji twako ko mar od bura kose i od bura kech isebedo ja od bura ma thuolo mari mar ariyo, ing'eyo kaka chike mag od bura dhi gi gik manyalo timore mayot e od bura, gik manyalo timore matek e od bura, pachi en mane? Kaluwore gi kaka wan sani e bunge, to bunge ok nyal kelo dwoko ma jopiny dwaro, mana adiera mantiere. Nang'o? Wajumbe nitiere mosenyiew, kendo king'iyo kata mana kaka bunge ibiro chenro mage timore, ok gitimre ka gima wan jogo mochung' kendgi. Wachalo mana ni wan extension mar executive, ma gik ma executive dwaro ema watimo, waonge yo ma wan watero gigwa kiwan. Mano nyiso ni dwoko madhi wuok e parliament ok dhi bedo dwoko maber. Nang'o? King'iyo yiero manotimore, by the time manolindi Azimio mane nigi wajumbe mang'eny, to kapok oyier kata mana speaker, to wajumbe modhuro osewuok oduogo ir sirkal. To ing'e nitiere chik mawacho ni kano yieri gi ka in e coalition moro, nitiere dweche 3 manyaka rum, kor ki nitiere procedure miluwo kidwa wuok e coalition mane nitiere kidhi machielo. Magi te nokolu. Iwinjo ka ng'ato wacho ni anawuok. Giwuok awuoka. Ma speaker notiyo kata tich mokonego ti. Ok en tich speaker mondo ng'e ni ng'ane ni e chama mane. En tich ng'amiluongo ni register of political parties. Ma ka sheria wa masani oyiene. Ma parties te dhi ndiko. Ma parties te tere e winjruok gi chike gi. En mondiko kowacho ni Peter Masara en ja ODM, Bati en independent, ng'ane en kama. Magono kotimore. Yes. Tiyudo ka ng'ato sani kata king'iyo e news kacha ni neno ka mjumbe moro mar Jubilee iluongo ni Mwenje wacho ni Jubilee pod nitiere e Azimio. Te list mane jo sirkal ogolo cha, tiyudo ka Keinan ma en Jubilee gi nominate kaka ja Kenya Kwanza. Mano nyiso ni parliament ok nyal kelo dwoko ma wadwaro. Okay. Gisane kowere gi wach mar twak, wang'iyo wach mar jotend migepe kata ministers biro duoko penjo e mbele jo od bura miluongo ni plenary ma ok gidhi e committees. Ma nyalo kelo ber mane? Bende en gima jopiny nyalo bedo gi geno ni koro ibiro ket gik moko ayanga kaka timore e migepe? Bati ka ng'ato nene, kizungu wacho ni face value, to en gima ber. To king'iyo duoko kata dwach jopiny, to kwadhi yudo gima wadwaro. Gimomiyo speaker bro chiwo thuolo ne jatend migawo samoro miye saa achiel kende. Kech parliament nigi ratiba mage. Saa achiel ni ok bi romo minister duoko penjo manyomiye, to kendo kise penjo ng'ama no penjo cha dong ni neno ka kendo chako wacho wach, thuolo ni ok dhi bedo. Kanyo wane e committee, to nyo inyalo yudo ni odiochieng' achiel te okinyi godhiambo oketi mondo mi jatend migawo obi e committee, kendo kacha wan gi thuolo mang'eny mwanyalo wuoyo go kode. Gini sama niloso chik, kinyalo paro history mane ologo chik ma wan go mar 2010. E Bomas nokal ni onego wadhi which system mag sirkal, obed mar presidential koso mar parliamentary. Sani gimitemo tim itemo kikgi. Nikech kama chano sekalo, e BBI bende ne notemo mondo correct the gaps mane nitiere e katiba wa. Kech sani koro higa paro sekalo. Mane gidwaro ni cabinet ministers mondo oyier moko kati bunge. Makoro mbunge moro nyalo bedo mbunge ma Suna West, ten waziri mar ang'owa mar arita. Manyiso ni kata koponi oduoko penjo, to en gi haki mar bedo. Ing'e ni ng'at cha nochung' e parliament, kech en a stranger e parliament. To BBI gi 2010 constitution Bomas draft ne dwaro ni jotend migepe
mondo owuogi kuom moko kuomgi inyalo gwel koa yang'owa e bunge. Ma dino duoko gini maber. Ingeni an kaka an mjumbe ma Suna West, to yiena bede e bunge chakre seche ma olandi ni bunge nitiere abedo. Koro ka an waziri, to an gi penjo monego apenji, abro yudo thuolo mang'eny mar duoko. To ka in ng'ama oluongi, ibro biro gi seche momiyigo kende. Maka nitiere gik mamoko bende mobiro ma parliament nonego tim, to being ni parliament en independent, bro koni kata ni kawuono ok inyal biro, nikech wan gi gimonego wawachi. Seche go penjo mane onego penji cha, japiny ok bitimre nade? Ok bi yude. To system mar committee cha, tiyudo ka no wanyalo kwayo gimlo ni leave of the house, mondo mi wan kata obedo ni gimoro iwachi e bunge kacha, to committee moro bitimre nade kaka kawuono, anani committee mar public investment committee. Parliament ne nitiere okinyi nyaka odhiambo, to wane committee chakru okinyi be nyaka odhiambo. Koro parliament ne dhi mbele, to committee bitimre nade? Dhi mbele. Okay. Gie sani an gi weche ariyo motegno marani mondo wang'i. Wach mar ngima makoro sani wacho ni noidho, ni lieke chien kacha, ni jomoko iloro negi udi, jomoko bende samoro nyithindo bedo gi pek. Un sani kama uchope, nuketo singo ne jopiny, wabiro timo achiel ariyo adek, nyaka gie sani kar chungo bura mari kaachiel kod kaka piny Kenya chalo. Weche mag CDF uchopo godo kanye, nikech kaka mageno maduong' ahinya nitiere, ahinya to weche mag somo. But yadwa wachonu ni Kenya ok dhi kama ber. Abede bunge ga beach mokalo parliament bunge mar 12. Onge sama ne wanyalo chopo dwe mar 4 kapok omiwa pesa moeo 80% kuom pesa monego omiwa kata 90. Wang' ni kaka wawuoyo sani koka wan e 30% mar pesa monego omiwa. To financial year dhi rumo. Odong' dweche 2. Koro wakieni dweche 2 gi ibro miwa go mwati kode. To remember ni ne wan gi budget mane waketo gik monego watim, and then wan gi gimiluongo ni performance contract mo assign gi CDF board, gik monego watim to gi kaka onego timgi. Manyiso ni magi te ok dhi timore nikech sirikal poko ochiwonwa pesa. Mane momiyo wacho ni Kenya ok dhi kama ber, nikech gik monego bed mokwongo ok bed mokwongo. Manyiso ni priorities mag gi ok right. Iyudo ka geche gi nyiewo, gi renovate offices, gi create offices maonge katiba, kaka koro CSS 50 gimodhi timo. Na nene news ka ko wacho ni sirikal nigi migepe 300 gi wiye, ka Musalia Mudavadi ne wacho ni tuko 300 gi wiye gi atamala 5 kende ema timo gimonego winjre, manyiso ni modong' gi te onge gimonego tim. To pod gi create position miluongo ni CS 50, to pesa be onge. Gi kao lam mosebede e State House, gi muko gi keto cabros. Wa create offices moko ni office of the spouse of chief, prime cabinet secretary, prime cabinet secretary, maonge kate katiba onge, iketo ne nyaka chiege, to pesa to onge. Koro mondo walok Kenya nitie gik moko adek ma nyaka timre. Achiel, ni nyaka wa fix Kenya gi politically wa dhi fix Kenya ni ya wayao server, wang'iyo ni to ng'ama noloyo, mano wa fix. Kuyudo ne sirikal masani emanoloyo watiyo tich wa mar opposition. To ka wane mwaloyo to wakawo mkate watimre nade? Wacham. Onge kaka ibro kona kaka Peter Masara mwan gadira ni Raila emanoloyo ni accept to move on. I don't move on kachiko kanye. You know, you move on kantie destination. Awuok e parliament sani. So destination mheshimiwa ni iket piny owacho tesre. No. Destination en nani na ng'ata noloyo. Koro manyiso ni kakao mano to nyiso ni ombucha ok ti. Wadoni wa fix Kenya mondo mi ombulu. Kenya is a multi-democracy state. Ma jini gi haki mar dhi e party magidwaro kendo yiero ng'ama gidwaro. Kok wanyal kao ma, kech ma is the beginning, ma chakruok mar gimoro amora. Bati onge gima lich e piny moseluong ni demokrasia nitie. Gombulu e part maduong' molok gimoro amora. Kolowe ng'ati kaka koro naloyo Suna West, moneni aloge ombulu makama. Joma naloyo yie ni olowa
koro kuyie to tiwa maber e chunygi giwacho ni ombuchgi ne gigoyo ne ng'ama gidwaro to lo ng'atgi koro giyie ni yawa ni lowa lakini ka ok oloyi sami neno ng'ama iparo ni niloyo chaka tiyo to chunyi lit makata koro wacho gimaber tiparo para ni hapana ng'ani owuondowa koro mondo wa fix Kenya onge kaka wanyalo wuondore ni wadwa loso Kenya te chunywa to waneno ni nomawa mani ni justice onge Mar ariyo nyaka wa fix Kenya gimiluongo ni economically ni nyaka watim gimonego tim mokwongo kaluwore gi kama wantiere onge kaka inyalo ndiko CSS 50 idwa dhi lemo mondo rais odhi olem ok ni lemo rach but Nyasaye ni kamoro amora kata kae mwaloro program wagine tuwa kau chunywa tuwa keto ne Nyasaye winjo mondo rais odhi kamoro ni odhi lemo pesa matiyo en to an excess of $1,100,000 nikech gimomiyo joma kwongo telo kama odhi eno jumbe ariyo kapok odhi magin gi daka gi chiemo modhi cha ndeke gi ji gi gik mitiyo go en pesa modhuro to Kenya to onge pesa Mar ariyo wuotho madhi oko rais chakre no yere kineno summary ma treasury no chiwo ni kuom ndalo mosebede ofisgi ofis jalopne osetiyo gi bilion 9 to seche makamagi iga mokalo ka Uhuru Kenyatta gi Uruto ne entiere e sirkal to budget manomigi to nokrom milion 7 to gin kuom dweche 6 gisetiyo gi bilion 9 miso ni giewo gima joka notiyo go iga gi ndalo matin geche gi nyiewo manyien to geche to ne nitie kiche ne en gi gari kaka deputy president mari gati ne nyalo tiyo go Uhuru ne nigi gari gi waziri bende nitiere man gi geche koro nyaka watim gimonego tim samo winjore mondo walos uchumi marwa time na inyisa ni tin nitie penjo moko moka biweyo moka penji mondo ilernwa go mana dakika achiel okawache mar adek mar adek no nyalo wacho en socially nyaka wabedi mondo jo-Kenya te obedi jo-Kenya ok ni kambi en mar jomoko ma joma nigi share wuon Kenya mano tika ushucha nang'o onega bedi ni ani nyalo ndika nyathine nyalo ndike ng'ama Suna West ni equal opportunity gi ng'ama Sugoi gi ng'ama Nyeri to kokete ni en mar jo-Nyeri gi jo-Sugoi to mano koro onge okwalos Kenya mano pogo Kenya ng'ato kaw margi odhigo koro gik adek gi nyaka tim mondo Kenya wuothi onega bedi ni an kachulo shucha nikech Kenya kaka sani gimo wacho ni economically cha gin gi narrative moro ma giwacho ni Uhuru Kenyatta no dhi gi pesa sirkal onge pesa kamikane sirkal choko pesa makata ka utieno sane sirkal choko pesa joma methe ba joma ninde lodging joma safiri all of well choko pesa ne sirkal kingo kinyi sirkal chako spend koro pesa musi choki chakre ne wa gikao sirkal nyaka sani en pesa di to timango nikech budget en mare right yes Mheshimiwa ma penjo madani mondo midwok dakika achiel kende en ma ni bedo mayor Alensi ma Migori kane pok county donjo nitire weche mag chuogo municipal kata tingo malo moko kuom chirni mondo bede rang'eny mar municipal ma ber mane magintiere godo kaka ng'ama notie Alensi mokalo ada wacho ni nyocha wadhi noluonga madhi kani miyo kamiluongo ni Ugunja municipality achiw gi ranyisi no kamoro koyudo municipality mokwongo koro bedo gi board ma according to the current constitution obedo gi board maran municipality ma county miyo pesa to timo gik ma onego gitim independently. For example, municipality koyudo koro un gi thuolo mar gero barabara nitiere pesa moro mabiro ni kura Kenya Urban Roads Authority kama nitiere municipality emonyalo tiyi actually mane pesa masebedo katiyogo kalosogo yore moko within Oruba Lam kuneno matin go en from kura manyiso ni kama municipality nitiere koro nyalo access pesa mar kura machielo kama municipality nitiere bro yudo pesa moro mar jo World Bank mar urban development kendo en pesa mok tin manyalo gero negi chiro inyalo gernu sewerage system inyalo kelnu pi mamaru machielo en ni barabeche matindo tindo koro bro timra nade inyalo yaw kichun gi pesa u motengi unyalo access grants koa kuom pinje mamoko mamaru nikech koro una entity ma kiwe county to municipality be koro bedo kaka Kenya entity ja wachna de gidoluo
but gin jo mochung' kar kendgi ma inyalo mi pesa, inyalo donjnegi, tinyalo holgi, to ginyalo ndiko proposal mabe konyo. Alright, inyisa ni thuolo mar wauru mheshimiwa. Koro mato ne mit ndi kendo wach municipality ni winjo bed ni keni jumbe adimi nyalo kawo kasto yudi thuolo moro chak iduogi lerno wachni. Wabro chano kodi keche na kwayo counties wa makaluo mondo omi charter towns mang'eny kaka wan Suna West odwaro ni Masara kacha obed town mondo piny otimre nade odhi mbele. Bro miyo gi yo mar yudo pes moko manyok gi yudi. Kamano. Kero kama na inya. Mogik maybe ka time no poko rumo. Oserumo. Rumo. Koro wacha mogik no kawadhi. Awacho ni wan kaka oganda. Wadong' gi yore ariyo kende makoro wanyalo konyorego. Na kwayo jotendwa ni watigi CDF maber mondo wager pinyo mar luo. Twakauru pesa mag county be watigo maber mondo wager pinyo mag luo mondo wami jowa gino. Ka watimo ma wabro gero karwa. Onge gimiwuondo ji ni nitiere pesa miyudo State House. Katiba mar 2010 gima Raila gini nokedo ne nomiyo wangufu makoro pesa mane ipogo Nairobi cha kori pogo wago kikatiba ma wan gi haki mar tiyo kode through CDF, ngaf to gi county government. Koro miyo wati kode maber kendo jowa kik lose hope. Jowa kik bed gi luoro. Mbele ka dhi bedo maber. Mbele ka dhi bedo maber. Erokamano mheshimiwa. Nyakoro Mogi twake mit ndi to director mara ng'isa ni nyaka wang'ade gi kanyo nikech nitiere weche mamoko ma bende biro koting'o moko mag ohala bende joket mwandu dwani mondo mi wang' tangni kuom kaka inyayudo weche achiel ariyo. Nyakoro Mogi yiena mondo aduok erokamano ne mheshimiwa Peter Masara kuom yudo thuolo mar biro e studio marwa kendo loso kodwa. In bende mikaw thuolo kendo iketo wang'i ka poch gi pak wadhi yweyo ka waduogo pod wan gi mathoth ahinya. Nyakoro Mogi kete manera Ramogi TV.